Waparo, wakienda ale bicho sekre, ale bich mane county ma Homa Bay, mono miango ukonwane mathoth matimore kacha e county ma Homa Bay, mono mi koro watudre kode achiel kachiel. Ale bich oyawre tuak makawuono ngima e mbalariany ochal nade, kama intie kanya ikono ni intiere mbalariany mane kar tiegruok mane, to giwacho nade kotene ko tuak makawuono machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, wawinje makare ko biro achiel kachiel mbalariany ma Tom Mboya mantiere e boma ma Homa Bay kandi. Parne mae ne mbalariany kende achiel mantiere county ma Homa Bay kandi bang' kane osemiye chata kata miye teko mar koro bedo mbalariany mochung' kar kende gi jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta. Masani koro mbalariany ni endi dhi nyime kod tayo tijene kaka mbalariany mochung' kar kende county ma Homa Bay kandi. Mana kaka wadhi nyime kod twak e Ramogi TV kinyema kawuono kwang'iyo ngima mag jopuonjre e mbalariany. Kawuono wago tach e mbalariany ma Tom Mboya kaendi mondo wang'e gi jopuonjre masomo kaendi gipimno ni to ngima gi chalo nade e weche mag somo, weche mag dak kaachiel kod sir ma sirikal osebedo ka chiwo ne jopuonjre go eko masomo e mbalariany mopogore pacho kaendi. Abago twak kod moko kuom jopuonjre kaachiel kod jotend jopuonjre mag mbalariany mantiere county ma Homa Bay kaendi to somo e kuonde mbalariany mopogore pacho kaendi mondo kawo pachgi ni to gito ngima gi chalo nade kata ngima jopuonjre sama gidhi nyime kod chenro mag somo e mbalariany ma pacho kaendi chalo nade. Ka ok ketho sa Cleophas achiel kachiel an ka kod achiel kuom jopuonjre masomo e mbalariany ma Tom Mboya kaendi modwa chako godo twak marwa kinyi ma kawuono Ramogi TV kibiro chako gi nyingi tinyiswa ne kawuono wang'iyo ngima jopuonjre e mbalariany mopogore ma gisomo e pacho kaendi. Wago tach e mbalariany ma Tom Mboya kaendi kendo achiel kuom jopuonjre kaachiel kod jotend jopuonjre e mbalariany kaendi nyiswa ni to ere kaka ngima jopuonjre chalo e mbalariany kuonde ma gisome king'iyo kuonde sekta mopogore chalo weche mag somo, weche kaka gidak kaachiel kod kaka ginyalo yudo konyruok magi mapile ka pile kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo e mbalariany machiegni. Gi nyinga iluonga ni Chris Fabian Omondi, ane president ma Tom Mboya University. Gima da kuongo wacho mokuongo ni kaluwore gi funding model mano bedo introduced ni en gima ber sana, en funding maber sana, but ober mana ka koni sirikal otime yako wache no. But kubedo gi shida moko matis to wadhi hinyore sana, students dhi hinyore sana, nikech fino king'iyo, fino parents lwetgi ni nono sana, kata students lwetgi ni nono sana. Mar ariyo dago kwa thuolo mondo ago ne Governor ma Homa Bay County, Her Excellency Gladys Wanga, erokamano kuom chung' gi Tom Mboya University. First graduation manabedo go last year December nomiyo internship for 20 students mane Tom Mboya University ka. En ok en gima yot ahinya nikech these students ichulo gi county and they get something in return. Koro mage mango gi sani kapok awdhi ir ng'ama chielo kang'e ni kaka udhi nyime kod chenro mag somo kang'e ni nitiere weche mamoko mong'eyo kaka jopuonjre dak, kaka jopuonjre yudo kaka ginyalo konyore weche mag chiemo kaachiel kod chenro mamoko manyalo miyo somb jopuonjre dhi makare mbalariany. Kang'e ni kaka Tom Mboya kaendi ngima jopuonjre chalo nade, bende uneno ka en lwasi makare kata manyalo miyo chenro mag somo nyithindo masomo courses mopogore obed kod lwasi makare mar somo to bang' ka gisewuok e mbalariany bende nitie thuolo mar miyo giyude thuolo migepe mopogore ma sirikal kata mag ji giwegi mar yudo tije kaluwore kod gik ma gisomo e mbalariany. Erokamano kaluwore kar chiemo kanyo Tom Mboya University nigi cafeteria ma kanyo chiemo bedo subsidized, manyiso ni students koro chulo pesa matis to giyudo chiemo. Around Tom Mboya University be nitie hotels ma bechgi gin student friendly, kiyudo 50 30 nyalo gima mibele cham. Kapok awe kendo in jatelo mar university kande kang'eyo ni Tom Mboya University kande kod nyithindo ma chigno oingo 7,000 kod kimedo gi mano donjo manyien mar sirikal okelo to ang'eyo ni nitiere somo mbalariany sani kono ka sirikal omedo king'iyo mbalariany mopogore pacho kaendi school fee ma jopuonjre chulo neno ka idho malo mokalo. Kang'e ni kaka un jopuonjre kaendi buneno ka support ma oyudo kuom sirikal kaachiel kod nitie agulu mag CDF mopogore kuonde chung' ute buche monego bende ka siro somo jopuonjre. Kang'e ni magi bek jopuonjre mage yudo jopuonjre metelo ne giyudo mondo chenro mag somo gi kik rochere nikech wang'e ni samoro ka ok itieko chulo school fee mari to penj mar end of semester samoro nyalo bedo matek mondo timo. Kang'e ni biyudo support e weche mag school fee kowuok kuom migepe mag sirikal mochiw negi pesa mar konyo e somb jopuonjre e kuonde mopogore pacho ka. Konyruok to ayudo as a student body wanya gi kiti wan go matis manya konyo go students mochanda ahinya. Mar ariyo help be ichiwo but seche moko bedo gi shida gi help biro mode koko miyo students moko difa kata moko koso mad moko timo penj. Mar ariyo wada goero kubano be ni constituencies ma wan go mabika kota kale kabondo constituency the 8 of them gikonyo waga in terms of giving bursary we apply office of the women rep miyo waga bursary
ko bagi manya dogo resources matis Kilofas okinyi makawuono an ka kod jatend jopuonjre ma somo mbalariany mantiere mbalariany mapogore opogore pacho ka to giwuok e county mo be kandi modo penjo ngito ngima jopuonjre wetegi ka en ben japuonjre mar mbalariany to ngima gi osebedo ka chalo nade kibiro chago nyingi tingiswa ne ang'eni na achiel kuom jopuonjre ma somo mbalariany mopogore pacho ka ndi kawuono wang'iyo ngima jopuonjre mbalariany kalure kod sombgi kod gik mamoko ma gitimo e mbalariany ngima osebedo machalo nade ne jopuonjre anya to metal negi kaka jatend gi mantiere county kandi. Erokamano Ali Abich, kuom nyinga iluonga ni Alfred Amolo, an president mar Homa Bay University Students Association. Ma en student body mochung' ne students te mane Homa Bay County, kuom jok mane university, colleges gi TVETs kanyakla. Mokwongo adawuoye wach insecurity. Iyudo ni seche mi nyithindo timnegi oluonge universities mopogore opogore Kenya ka. Iyudo nyithindo gibiro lakini insecurity ng'eny sana. Kech iyudo ni kaka second year nyaka 4 years odak oko mar school. Nyithindo gibedo inego gi oko ka to an akwayo sirikal mondo kete arita makende to gimed police post kuma area ma universities nitie mondo nyithindo bed protected kik wabed gi insecurity mang'eny kech janyuol offer chul up to 400,000 mondo nyathi odhi school mondo som matie course ne to nyathi ni ngima ne ikawo ko jathadia. Mar ariyo nada wuoye wach basari. Basari en wakawe kaka gima konyowa e ground ka mondo jonyuolwa maonge mapato maber okonywa kor ka basari mondo achul go fee, lakini doni nitie some constituencies matimo maber kuom golo basaris to nitie some constituency mok tim maber. Wanada kwayo wabunge wa mano Mabei ama wabunge man Kenya mzima mawinjo agi sani mondo ojiwe lwetgi nyathi manie mbalariany kik mi basari marom gi ng'ama nie secondary kech wahinyore gi malo ka. Mar adek kwayo ma an go ni en about mentorship ne jo university. Wabedo ignored kod national government ki county government. Iyudo ni mana mentorship kitimanda maybe a lot of mentorship dhi mane high school gi primary. Wakwayo government mondo kel mentorship e mbalariany te mane Kenya. Kech iyudo ni kae ma students commit suicide e weche mekera. Koro sirikal nego donje kanyo mondo ng'i kaka gikonyo students kik commit suicide. Kech mentorship mane yath minyalo wenye sirikal nyalo tiyogo mondo kony ngima nyithindo gi sani. Iwacho ni mondo ka bero sirikal nego kete kuonde moko minyalo kony nyithindo ma samoro ni kod paro moko maricho ma oseno kan tie thoge moko mawuok e kinde ma jopuonj nitie mbalariany ka somo kaka achiel kuom riwruok maru ni endi ginang'o gine motimo maneno ni nyithindo ma somo mbalariany mopogore obedo nyithindo gigo makare ma samoro kata ok gidonje timbe moko manyalo miyo gidonje gik moko manyalo ketho ngima machalo ne kata deruok kaka isewacho no endo kapok iluongo sirikal mondo ong'e kaka nyalo konyo okenge machalo kamagi. Wan kaka students association wabiro kanyakla mondo wakony jowetewa to nwabiro gi paro ni mondo wakony chakre primary nyaka secondary nyaka university. Koro mentorship wamba watimo within us, lakini iyudo ni seche mi ng'ato biro man gi ma ong'eyo gima nego ng'is jo university kichani ng'eni ka ng'ise anyalo ng'ise mana kaka owadgi ama owadgi moro lakini ok onyal kawa ma serious, lakini seche mi sirikal oro na jok moya oko nyalo konyowa maber. Koro mane kwayowa mondo sirikal okonywa, sirikal ma national gi ma county mane kwayowa. Erokamano ahinya. Bende Kilofas an ka achiel kod achiel kuom jopuonjre ka ibiro chago gi nyingi ting'iswa ni Pach nang'o ka olawre kod twak mwadhi go nyime Ramogi TV kinye makawuono wang'iyo ngima jopuonjre e mbalariany mopogore ma gisome pacho kaendi machiegni. Erokamano Ali, ka uthuol ni makende mar gonu erokamano. Gi nyinga iluonga ni John Ochieng, ma wuok e sub county Mandhiwa. An achiel kuom jopuonjre ma Homa Bay County kendo an machung' ne welfare, I'm the welfare director of Homa Bay County University Student Association. Nyithindo ok osebedo ka winjo maber kuondegi mag tiegruok mana kaka masomo oko mar Homa Bay County to gi masomo e Homa Bay County. Wayudo ka seche moko jotendwa mwayierogi seche moko gi based on taking care of joma somo within Homa Bay County to giweyo jogo modhi somo oko mar Homa Bay County. Gima daher kwayogi ni sama nyithindwa wuok ka somo wa consider nyithindo te nikech magi nyithindwa te kendo gia kumoro achiel. Gima dakwa ni ka uchiwo kony ka konyo wuok e sirikal to daher mar kwayo ni ka ber to consider nyithindo te from primary level to tertiary level.
Erokamano ahinya Cleophas kapok aduoko ni mondo idhi nyime kod twak kaluwore kod welo ma in gi studio kanyo endo we akaw Pach japuonjre achiel kaendi mondo wadog achiel kachiel e studio marwa mondo wadhi nyime kod twak ma kamandi. Chakani gi nyingi to ng'iso ni ere kaka ngima osebedo kaka in owuon ma isomo e University ma Tom Mboya kaendi, ere kaka ngima osebedo kinde modhi nyime kod chenro mag somo e mbalariany? Kachako gi nyinga iluonga Teddy Ndunyi, I'm a third year student at Tom Mboya University. Ngima ok osebedo mayot. An kadawuoya wach achiel mano affecta kana ne first year to pod aneno ka pod affect joma ni banga gieki. Wan gi nini hostel achiel iluongo ni Prudence en past Sofia. Prudence kidhie light onge, kise kalo Sofia kidhi koro Prudence light onge yo kanyo eko. En wach malit sana nekich iyudo ni student aga andega school late but kichope yono eko obedo mudho mamiyo nyithindo ki bedo gi luoro sana. Miyudo ka nyithindo moko seche moko ok cham sapa nekich gi luoro light no eko nekich Prudence kune kionge otende moko. Gimachielo yo machiko prisons be nyithindo dake mang'eny. To kaluore ka gima notimore last year, one of the student ma KMTC achiel nonege kona mar prisons kanyo eko, but no kwang'eyo the cause of the death, but wan kwa county government ni gimotimnwa kunde ma student odake gieki oketnwa e light mondo obednwa omi student obed gi chir ka wuotho nikech ka ing'eni kama onge light insecurity bedo mang'eny. Yeah. Cleophas Oluoch, mano ne wan achiel kachiel kod jopuonjre ma kuom jopuonjre ma somo University Tom Mboya University kama wantie kaendi kaachiel kod tend riwruok mag jopuonjre ma somo e mbalariany mopogore opogore pacho kaendi to wuok e kaunti mo be kaendi ka winjo ka giwacho moko kuom chandruok kata midhiro moko ma samoro osebedo ka kwako jopuonjre e kinde mag dhi nyime kod chenro mag somo kama duong' ahinya giwacho weche mag rochruok mar arita kwe ma samoro miyo ngima jopuonjre lal e kinde mag dhi nyime kod chenro mag somo kaachiel kod wach mar neno ni sirikal kaachiel kod agulu mag pogore ma oketi tenge mar chwalo somb jopuonjre mondo mi tim maber mondo nyithindo gi koma samoro ok nyal yudo school fees seche mag dhi nyime kod chenro mag somo oyud thuolo mar yudo basari ma kamago mondo chenro mag sombgi e mbalariany mopogore mag somo kik rochere. Cleophas, pod wabro go tach e mbalariany ma Tom Mboya University kaendi kama nitiere nyasi mar tipo mar kama piny Kenya biro yango chenro magin go mar tieko weche mag lando kute mag ayaki e kind nyithindo kochopo higa mag 2027 kendo e nyasi mobagi Tom Mboya University kaendi ka wende modhial mabiro bedo nyasi no endo en jatend migawo mochung'ne chenro mag thieth e pacho kaendi Susan Nakumicha kaachiel kod jogo eko mopogore opogore mowuok e sekta mar thieth e sirikal mamalo kaachiel kod mar sirikal kaunti ma Homa Bay kaendi kendo ne story ma kwawuok kaendi to wabiro dhi luwo to wang'eni to gin okenge mage ma piny Kenya dwa keto ma tieko wach lando kute mag ayaki kuom nyithindo e piny Kenya kaendi kochopo higa mag 2027. Cleophas. Aya, erokamano ahinya Aliabich. Bago twake makare kendo erokamano kuom chopo e mbalariany no mano ma Tom Mboya mondo miyo koro wawinjane duond jopuonjre hie mano kawuok e ground kar kanyo. Erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi jwang' mantiere kar ka kendo ang' wawe Aliabich mondo dhi omany weche mamoko mantiere kar ka to mana kaka wasingo ni wadaringo mana e wiye ng'wech. Joyce, ntiere ote madonjo ka e mbui mag SMS, ntie mag donjo e Facebook ka Collins Okot.